Opakro jikwara mogiro kama na nyako mkitera mogi TV ka une wangsa chenro mar duol mabire kidienja reyo mokuongo wachni weche mosebedo katimore pacho ka kidienj mar ariyo wadhi go mbaka gi wendo modhial mabiro biro studio ka men Honorable Eddie Okech. Honorable Eddie Okech en senator ma Migori. Wadhi go kodgi mbaka nikech juma mokalo ne gine chenro moro miluongo ni Senate Mashinani ne gidhi kuonde moko mopogore ma gigo e mbaka. Wadhi penje ni to chal mar counties ni nade, counties dhi maber koso yo to gin kaka senators monego bed ni ng'iyo kaka counties tiyo ang'o ma gineno ni onego losre. Wach chenro mar SHA bende wadhi wuoye nokelo ywaruok mapek ahinya kawuono e od bura mane mbaka modhi go bang' dakika moko matin e kidieny mar ariyo chenro mar duo. Imbe dwa winjo pachi 2-3-6-0 e kaka inyalo yudo wa kaka wan gi Wilson Ochuka nyaka buoch kobita kaka jaloko marwa. An kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakuar guok ocha pesa nagi weche manyien ma wan go. You are intimidated by this man? No. Just because he's a president, Kenyans need to know Duale is messing up health. Gwandruok mapek ne obede kind jatend migawo mar thieth Edan Duale kod jaod bura Anthony Kibagendi ewi chenro mar okumba mar thieth mar SHA. So already that shows that it is not clear what we owe. Wasu can never be confused. Wasu knows the figure. Whether we call for these reviews and so on and so forth, figures never lie. Doho ema koro dhi chiwo wach mogik ewi chudo jotije mbalariany tok winjruok osebede kind Wasu gi migawo mar somo. When you generate from a long distance away, that distance is the one, the longer the distance, the higher the losses that you are going to incur. Kambi mar Kenya Power yango ni gilalo bilion 5 higa ka higa kaluwore gi kethruok mar sitima. Makitutu chache South Anthony Kibagendi kuro dwaro mondo jatend piny Kenya William Ruto riembe tich jatend migawo mar thieth Edan Duale kowacho ni Duale oseduo migawo no gi koko kod achaya kane oloso oko mar od bura tok ywaruok mapek muoche kind komiti mar thieth kod jatend migawo mar thieth Edan Duale. Kibagendi oseyo Duale kuom bedo norakore kendo ochayo tije mag jotelo mamoko kolero ni Duale e wuon kembe matayo SHA kod moko kuom ute thieth. Simpros Okinda nigi ler mar wachni. Romo manonego bedi mar chiwo lipot kaka chenro mag thieth dhi nyime e bwo okumba mar thieth SHA noduogo lokore lwenye kind jod bura kod jatend migawo mar thieth Aden Duale. You have been out of order. You are close. You are out of order. We will not have a hospital. I have no hospital. We are anywhere. We will charge you the strategy you used to try. We will charge you. You need to answer question. Charge me. I will answer. Charge me. You cannot. We are not your children. Let me take this. No, we will not allow. Eniwaruok kamano medo tedore e kinde ma Duale noseyo jaod bura no mowacho ni e wang' nikech moko kuom ute thieth mage nolor kuom mibadhi mar SHA. You can charge me. You can charge. I don't own a hospital. You are the people stealing from SHA. You and your friends. Bring your just because we're asking you questions. We'll ask Honorable Kibagendi to actually stop. We will not allow you to intimidate with your nonsense. We are close to the hospital and we'll close more. Nen mach mager mano chuo mako nyaka jakom mar komiti no James Nyikal mane temo kweyogi. This is nonsense. You can't allow a hostile witness to come here. The chair, I'm chairing this, and I ask you. You are not chairing. He's the one who is chairing. No. He's telling you what to do. No. It is true. You are intimidated by this man. No. Just because he's a president, Kenyans need to know Duale is messing up health. We are going to. We have closed. Where is the vice chair? Are you going to your place to allow the vice chair? Out of order. We will not allow you. You are bitter, but we will close your hospitals. I don't own a hospital. You are bitter. That is the strategy we are trying to use. We will to silence us. Ywaruok makamano no muoch tok jaod bura ma Kitutu Chache South Anthony Kibagendi seyo Duale ewi chayo komiti no mar od bura. He insinuated that a majority of members in that committee do not understand standing orders because they are members of parliament who've just been elected for the first time. Secondly, he was intimidating our chairman, and to the extent the vice chairman confronted him,
and he dismissed him and belittled him, which made the vice chair leave that particular meeting. Kibagendi koro dwaro mondo Ruto riembie tich Aden Duale mowacho ni oseketho migawo mar thieth kuom bedo gi ute thieth e bwo okumba mar SHA. For his Medina Hospital in Garissa, Medina Pharmaceuticals that supplies to KEMSA, he is the owner of the company called Convergence. Convergence is the company that is running SHA, and I'm ready to testify this anywhere. He changed the CR12 of Convergence in December of 2024. So we know that Honorable Duale is involved in the theft of SHA funds. Honorable Duale is involved in frustrating hospitals. Honorable Duale is ensuring that the benefits that a majority of Kenyans are supposed to get are strained so that what the funds that Kenyans pay to SHA go to the pockets of Duale and his friends. Burano mano nego chiw duoko ne thoth jo Kenya machuny gi dang ne thieth e bwo SHA nolokore lweny mar ng'ama tek e kind jotelo. Ka jotuo to pod odong' gi rem mar koso yudo thieth madwarore. Simfros Okinda, Ramogi TV. Wang' koro chomo do odiechieng' makiny mondo mi ogol ng'eto e wi ng'anyo mar jopuonj kod jotije mbalariany mosebedo ka dhi nyime pacho ka kuom maloyo dwe achiel koro. Maendi biro bang' winjruok osebedo e romo manokelo kweth mar riwruogego kod migawo mar somo manobagi e boma ma Machakos. Riwruoge mbalariany ochung' ne gin gi bandho bilion 7.9 ma migawo mar somo to pod kwedo. Judith Omondi nigi ler mar wachni. Figure, according to the unions, I emphasize, has now moved from 7.9 billion to 7.7. So already that shows that it is not clear what we owe. Mae kaka jagoro maongirore e migawo mar somo mag kuonde tiegruok mamalo Beatrice Nyang'ala oseyo jopuonj mag mbalariany makoro ng'anyo margi haodwe ka okoni gionge kod chung' ma otegno e wi gope mag bandho piny owacho. Nyang'ala elose log tich mar University Fund mana ondamo matin kowuokie apise mag riwruok mag wasu ma ikore kod pilu mager mar keyo ne jagorono. Jagoro maduong' mar riwruok mar wasu Dr. Constantine Wasonga oseyo Nyang'ala kuom kone riwruoge gi onge adieri e gope mag bandho. Wasu can never be confused. Wasu knows the figure. They release the money to universities without informing us. And the money that was released in form of capitation never reached our members. Very confused. They are now confirming to the public that they were giving the government inaccurate data. Motelo ne lweny makawuono ni chakre tich ang'wen juma ma okalo nyaka wuok tich manyoro riwruoge gi kaachiel kod migawo mar somo obedo kod romo e mbalariany ma Machakos kod geno mar yudo winjruok matieko ng'anyo gino ma oko timore. Riwruoge gi koni pod ne giyudo ni gope gi romo bilion 7.9. Paro ma migawo mar somo ne oko kawo gi muolo ka koro ginyono piny ni bilion 7.9 e ofuko kata ng'anyo. Whether we meet, whether we do audit, whether we call for these reviews and so on and so forth, figures never lie. You will still come back to the 7.9. River Nile must reach Mediterranean Sea. And it will reach. We are on strike, and the strike will continue until we get 7.9 billion. Nyang'ala ogo bade piny ni doho ema biro thegogi kendo tich adek makiny giromo e doho mar winjo ng'eto e wi ng'anyo no. Tomorrow we shall report back to court and seek further guidance. By the time we get back to court tomorrow, we should have a figure that has been confirmed by the universities that has already been paid out of the alleged 7.9, or is it now 7.7 billion? Ma biro e kinde makoro bende jopuonje madongo mag mbalariany osingo chiwo kuma oriwo riembo e tich jopuonje ma pod ng'anyo. They need to know that that strike is illegal and the lecturers should be in class teaching. And so lecturers know that this strike has been indicted. They should be in class teaching. And those who have not gone back to class need to go back. There are so many ways of disciplinary as per the Human Resource Procedures Manual for universities and policies. There are some can be suspended, interdicted. And if they continue, can also be sacked. Ng'anyo ni ne ochakore tarik 17 dwe mar 9
kendo nyalo dhi nyime kuom ndalo ma odhuro po ni doho okogolo ng'eto mar winjruok e odiochieng' makiny. Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' ma kawuono noriwore kod jolweny e dhialo lony chia kod chir margi. Kan lose kar dak mar obila ma Moi Eldoret, jatend piny opuoyo jolweny ma pacho ka kendo medo ni gin e geno mar piny e kinde kedo kod jomaundu. Cynthia Onyango nigi ler mar wachni. Kenya Defence Forces, riwruok mar jolweny mag Lomoto, jolweny mag pi kaachiel kod jolweny ma huyo e kor yamo, obedo kod nyasi makende manoyuorie kod jatend piny William Ruto, ma bende en jatend jolweny duto ma pacho ka. An exemplary performance. Nyasi ni makende moket thenge kalenda ma pacho ka en odiochieng' mar bago nyasi kendo paro odiochieng' ma piny Kenya nochako chenro mar kelo kwe piny Somalia, kaachiel kod dialo jolweny ma pacho ka makinde duto bedo para manyime kedo kod jogo mamonjo kata chano monjo piny Kenya. E kinde ni, jatend piny William Ruto ochiwo puoch kod pak ne makende ne jolweny duto ma pacho ka. I call upon every Kenyan to stand firmly behind the Kenya Defence Forces. Let us accord them the respect, cooperation and gratitude they so richly deserve. As we celebrate this year's KDF Day, let us remember that at the center of our national defense stands the soldier, courageous, resilient, and devoted. Jatend piny osingo mar medo bero chal mar thieth kaachiel kod kuonde dak mag jolweny. In military facilities, accelerated housing projects across services-based family support programs. When a soldier has the comfort of knowing that family is safe and supported, they serve with sharper focus, greater courage, and unshakable resolve. Olero ni sirikal gi sani dhi nyime kod keto mwandu e tiegruok mar jolweny moting'o nyaka mago mag lony manyasani mabiro konyo e kedo kod jogo mageto monjo piny Kenya. Government and citizens is to ensure that every soldier is trained, equipped, supported, and honored. E ranyisi ni, nyasi makawuono oyuore kod jodito kod jotend lweny moting'o nyaka jatend migawo mar lweny Soipan Tuya, Gavana ma Uasin Gishu Jonathan B, jatend jolweny General Charles Kahariri, kaachiel kod jotend jolweny mamoko mosedhi e yueyo moting'o General Daudi Tonje, kaachiel kod General Jeremiah Kianga. Africa and gaining international. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Jatend duond bura mar PLP Martha Karua oseyo jotend pinje adek ma Afrika ma ugwe kuom nyayo timbe mag ndicho kod sando oganda kar mondo gichiw arita mowinjore ne jopiny. Nowuoyo e kinde mane gichiwo ote e wi ndicho mar Bob Njagi gi Nicholas Oyo bang' doho ma Uganda miyo piny owacho margi ndalo 7 mar chwalo ji ariyogo e doho. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Ndicho mar jo Kenya ariyo, Bob Njagi kod Nicholas Oyo, medo nyuolo paro mopogore opogore kinde ma pok ong'ere kama jokend arita oganda go nitiere. Jatend duond bura mar PLP Martha Karua oseyo jatend piny Kenya William Ruto kuom ling' e wi ndicho mar jogo, ka bende oseyo kit agoko mowacho ni jotend pinje Afrika ma ugwe tiyogo kuom jopiny ka gindhiyo gi tok chik. No known formal communication has gone to Uganda from the government. No protest note, no inquiry note, because they should be saying publicly, because we need to know. How is one William Ruto, the head of the Jumuiya, yet he allows his citizens to be mistreated by other heads of state? And I want to tell the 3 heads of state of Kenya, Uganda, Tanzania, the Jumuiya was not about you protecting yourselves from criticism by your citizens. The Jumuiya is about the citizens of East Africa engaging one another, trading with one another, delivering services to one another, so that they may prosper. Now, instead of prosperity, it's doom, gloom, death, abduction, and torture. Mabiro bang' doho ma Uganda chiwo ndalo 7 ne piny owacho margi mar chwalo Oyo kod Njagi e doho. Bang' kane ondhegi ndalo 14 mokalo, ka jokend arita oganda koro oluongo ng'anyo chieng' tich ang'wen jumani mar sundo piny Uganda mondo wach kama gintiere. The courts of Uganda have entertained a habeas corpus application filed by the Ugandan lawyers, and I'm told today they have extended a further 7 days for the Ugandan government to
tell the court of the whereabouts of Bob and Nicholas. This Thursday, 16th October, citizens, human rights defenders will take to the street across the country to demand the immediate and unconditional release of Bob Njagi and Nicholas Soyo. Karua oseo jatend migao mar pinje ma oko Musalia Mudavadi kod jagoro maduong' e migao no Korir Sing'oei kuom chamo osara to kata kamano ok giti ne jopiny. We do not know what Bob and Nicholas have gone through in the last 14 days. We do not know whether they are wholesome. We do not know anything of their well-being. It is torture to family and friends, and we are telling the KK administration style up. Karua goero kamano ne ute fwambo kuom keto ganda ler e windicho ma osebedo kadhi mbelego. Hakoro wacho ni ponono ne piny owacho medo ling e wach no to gibiro kawo okang' mar chulo duondgi kaka ginie maging'eyo. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Bad migao mochung' ne keyo teko stima Kenya Power yango ni gilalo bilion 5 higa ka higa kaluwore gi kethruok mar stima. Bad migao no yango ni lal makamano biro mana rumo kapo ni sirikal otiko gero dag maj stima ma hewa par pacho ka endi mangima. To kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa, jood bura nigi luoro ni dag maj ma stima makamago nyalo muonyo pi ka ok ong'iye malong'o. Kata odoko ni bad migao mar Kenya Power nyocha olando medruok e yuto mage hiko mokalo gi bilion 24. Bad migao no wacho ni gilalo omenda maromo bilion 5 ka higa kaluwore kod kethruok mar teko stima. Jata tije maduong' mar Kenya Power Joseph Siror onyiso komiti mar od bura mar teko ni kethruok mar stima ibiro mana tieki ka otiek gero dag stima madongo 10 pacho kae. We are actually saying fund Ketraco. Let them complete the transmission lines which are still pending. Because for as long as they are still there, we are going to be moving power using medium level voltages. And the moment you do that, there are a lot of losses that go with that. Moko kuom dag stima ma osedigni gin Lesos, dag mach stima ma Siror wacho ni ka otiek gero to dhi tieko lal mar stima ma kinde ka kinde e gwenge makaluo. There is the issue of Lesos substation. That was again a subject of some litigation, but there was a line to be done. There is the completion of the substations within Lesos, which will allow again movement of power from Olkaria to Lesos at 400 level. Right now, it bypasses that substation and it goes straight to Kibos. That is in next to Kisumu. Now, if we were to have completed Lesos substation, then you would be able to move power from Olkaria to Lesos at 400. You will have reduced again by almost a quarter the losses that we currently in moving power from Olkaria to Dagmach mamoko gin Maria Kani, Rumuruti Nanyuki, kod Narok Bomet. Jo od bura kata kamano oketo migao mar teko e tago maliet kuom digni e chenro mar tieko gero dag stima makamago. I think today, even we as honorable members of this committee, we are learning that there are so many projects which are almost becoming white elephants, right? And contributing to the losses of the people of Kenya, paying more on electricity bill. People all the way in Pokosat, for example, which is my constituency, and many constituencies are paying for these losses. Mariakani, Nanyuki should have been done. And if all these are completed, it will reduce the weight, it will reduce the burden of the people of Kenya, even maybe by 2% or 3%. Eko machielo, Kenya Power okwa jodak ma Homa Bay mondo dar e alwora mar dag stima ma Homa Bay awendo magedo mare oserumo mondo dag makamano ochak tich. Chair, if that intervention can really be provided for that part of the line for the houses to be cleared, then we can energize that line, and by energizing it, we will provide a very big relief to the people in that part of the country. That is Homa Bay, Kisii, and all going towards all the way to Isabania. Dag mach makamano igeno ni dhimiyo jadak ma Homa Bay kwano malo mateko stima ka ochako tich. Chris Owino, Ramogi TV. Ogai mar duond bura mar DCP Rigathi Gachagua kwedo weche mitudego ni pok onyiso luor ne gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru kod jotelo mamoko mawuok Mount Kenya. Rigathi mane timo limbe mar Kirinyaga okoni Waiguru kod jood bura masiro chenro mag sirikand William Ruto gin andhoke kendo nyaka kwedgi gi jopiny. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Mana seche manok mang'anyo makwedo Rigathi Gachagua ewi puso weche moko manyiso koso luor ne gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru. Ekano jotelo mawuok Mount Kenya
Ogai mar DCP Rigathi Gachagua otiaore bomba ma Kirinyaga kod teko mathoth kendo kuombo karwadh pur moturo jok. Kokone gavana Anne Waiguru kod Lange ni nyaka med mana yudo kwet mar oganda kuom siro piny owacho. Mimi nashindwa, naona gavana anapanga ati wamama 10 wapige kelele. Mimi nauliza, wewe gavana, kama unapanga maandamano, siku Ruto aliua watoto ya Gen Z, mbona hukupanga maandamano? Rigathi mane loso motegno okone jo od bura kanyakla kod gavana Anne Waiguru mariwo sirikand Ruto lwedo nigi nandhoke maduodo chung mar oganda ma masawa mar Kenya. Wewe ni msaliti, si msaliti? Na mimi nasema wewe ukuwe mwanaume, uwe mama, wewe kama ni msaliti ni msaliti. Wewe governor and MPs ya Kirinyaga, nyinyi ndio adui kubwa ya watu ya Mwea na watu ya Kirinyaga. You are the enemies of the people of Kirinyaga and our people. Na niseme ya kwamba ni aibu, hakuna mtu asiyofaa na asiyofaa kafaa. Na ile kudhalilishwa tulionyeshwa jana na gavana Waiguru alitufanya aibu kubwa sana. Tendon bura mar DCP bende oturo sike kod jatend piny William Ruto mukoni omo michele pinje mag Pakistan kata odoko ni michele chalo lo Mwea e kaunti ma Kirinyaga. Rigathi okoni mano en sando jopur mago chele ma Mwea. Nimeona gavana wenu ameita wamama jana, anasema asifirigiji asikuja Kirinyaga. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni Kirinyaga. Sasa katika siasa ya Kenya, hapa Mwea na Kirinyaga kisiasa, hii ni bedroom ya nani? Hii ni bedroom ya nani? Mtu anaweza sema mtu asiende kwa bedroom yake. Sasa wale wanasema ati mimi sitafika Kirinyaga, hapa ni wapi? Mimi nauliza, wewe kama unataka kupimana nguvu na Rigiji, kuja kwa hii mkutano. Wewe William Ruto, wewe kama tulikufanya rais wa Jamhuri ya Kenya, tutakufanya raia wa Jamhuri ya Kenya. Ndio taratibu huo. Wewe William Ruto, wacha kushinda hapa ukijisumbua, ukilialia, ukizunguka, kwa sababu iko watu kidogo tumepatia pesa hapa wakoseki na mama wetu heshima. Ati mimi jana niliona mtu anaitwa gavana mzima anaambia kina mama ndio niwapatie pesa shilingi 500, lazima mlale kwa barabara na mjigaragalie. Wewe mane en jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua sani lwarie lo kod jotelo mobalo kode wi wach uso siasa mar dhoudi. Mimi nakuuliza wewe Mombi, tangu Kasongo alete mchele kutoka Pakistan ndio watu wa Mwea waumie, ulikosa wakina mama hata 300 wakuje kwa barabara wapige kelele Kasongo waone aibu. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ai wadhi yumoro machuo kudogo bang daka matina nuka weche liet mar siasa dhi malo kabisa, lakini aneno kuro ote magu ka ndi aria deka uchiel nono. Kenya dwaro dhuondi kaka jaod burano men Kibagendi. Duale nigi mibadhi ma ndio raro wuod Nyasiaya. Mirembe driver an Martin Uchieng lago ka wuok Rweya. An Ramogi TV makare kan gi mama na nyalago Musna Bishop Mara Charles Mayoga mar Israel CA. Erokamana ahinya. Tero bentire ka Ramogi TV ma Pastor Umondi otiche mar gemo nyenyore. Musna jaoda Sara Atieno gi Archbishop Odhiambo Gura gi Olo Yanda gi Bishop Omolo Olongo. Erokamana ahinya. Ramogi TV ka umos Mirembe ma Evans Oyuga Wasonga Wood Konge. Aneni kenda winji kod Rosemary Oyuga gi Morris Ajwanga kuja Bwaja gi Engineer Ochieng Obel Wood Ngoka. Erokamana ahinya. Panintire machielo ka endi William Nyadawa wachani maendi Moiro Trevor maendi William Nyadawa kan mawego ka endi antire duol kaka pile. Wach mar shato dwarore ni ong'i maber. Honorable Kibagendi must be smelling smoke somewhere. Ayie kode ni audit mathoth ahinya dwarore ewi wach mar shani.
Trevor neno news maler sana from Awasi border ka endi majamta woda Awasi border. Erokamana inya pani ntire machielo ben ntire ka wangiane. Makamu achini Trevor to daki mos na boss na super PS Raymond Omolo Moses mene mujumbe maugunja gi governor to be mag Kisumu oron wuon dola mano makamu kane dala mar Kisumu kanye endo achiel bende tire ka endie akwayo jonyuol ma nyithindgi chako penji gani mondo ket lwasi maber ne nyithindo ndalo ma gitimo penj. Mano Guy Philip Ochieng mar Jimo kendo the youngest guy in Africa. Erokamana enya Ogai odugo bang daka matini mosono jo nyakach. Odugo bang daka matini kikidhi mabora enya. Royal Mabati Factory Limited kelo ni fuongruok e nengo. Deca Roofing Tiles achiel kuom ceiling 100 kod steel trusses kuom ceiling 255 mita. Wakelo ni mwandu kamora mora ma intiere nono maunge chudo. Gochno sani namba 072 kata ket order e www.royalmabati.com. The world slows down. And in the quiet, we find each other again. We laugh louder. We love deeper. We reconnect with friends, with each other, with ourselves. This is the low season, the season for connection. Rediscover your partner over dinner by the ocean in Diani. Sing and laugh with friends on a self-drive safari to the Mara. Unwind as a solo traveler, journaling by a fire in Elementaita. Or finding calm with a massage overlooking Lake Nakuru. Because travel isn't only about where you go, it's about the people and the moments you take with you. This is the season for you. Visit VU Travel and let's plan your low season travel. VU Travel. Let's plan your story. Kansa mar thuno en achiel kuom tuoche mang'eny mokalo pacho ka ka ji mohewo 7,200 iyudo kod kansa ni higa ka higa ka ji manyalo romo 4,000 wito ngimagi kokalo kuom kansa ni mar thuno e higa. Kapo nono ni fwenyo lokruok mora mora e thundeni to tem matek mondo mi ine laktar nikech kofwenye chon tinyalo thiedhe. Oteni ikelonwa kod Royal Media Services. Royal Media Services, we care. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Gima nitie wacho ni en adier. Nitie en jaoda. Koda inang'o momiyo Sanju wuok kager kamano? Monti anase wuogi nyako ni maber diriyo. Koro nikech wachno en oparo ni an ahere. Be mano nyalre? Ha? Bende nyalre dier? Samoro nyalre lek mari. Anero Rajiv ni gera mar adier. To koro sani otimre koda kama. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Ikruok mar wuoth mar jipange na View Sasa osechopo giko mare kaka jafuambo mag Inoro FM ochungo chako wuodhno e gweng' ma Masawa kachakore kiny. Wuodhno mar bago nyasi mar puoyo kaka kod pako higa mar 8 nyaka chaki View Sasa biro chako gi flyover kaesto gilu Jambini gidhi Engineer, Mawingu,
Wanjohi kaito gi rumo mare dhi bedo Rumuruti. Ka jodak biro yudo thuolo mar loyo mich mopogore opogore ka mich maduong' dhi bedo $2 million. Kawuono jaloch mokwongo noyudo mich mare mar $500,000. Kama sawa. So niko na options tatu hapa. Mimi nataka msikize Jeff Kulia. That's my boss. Hivi sasa ina celebrate 8 years, tulianza 2017. So jipange ni kitu tunafanyanga kila mwisho wa mwaka ku celebrate viewers wetu na wanaweza kujishindia zawadi. Lakini mwaka huu tumedecide tuende mashinani. Ukiparticipate kwa view sasa, ukienda watch content, usubscribe na 50 shillings una stand chance ya kuwin 50,000. Kila siku, kila wiki tuko na mshindi wa 500,000 na katika mwisho wa draw kuna mtu ataenda nyumbani na $2,000,000. So kama uko nyumbani tafadhali ingia kwa view sasa, subscribe katika 724177, weke account yako, uwezi jua ni wetu naweza pigia kukwambia kwamba umeshinda shilingi 1,000,000, shilingi 500,000. Watinga ni weche mag tuke ni jotugo mag team Kenya Harambee Starlets nigi chir mar timo duto manyalore mar ng'ado tiko tuke mag pinje Afrika mar higa mar 2026 kindgi gi team mar Gambia. Starlets mane osebedo ka timo rako margi kuom jumbe 2 bwo kocha Beldin Odemba biro bago tielo mokwongo mar tugo no tarik 24 dweni kapok giwuok pachoka kendo tugo tielo mar 2 gi Gambia e piny mar Senegal tarik 28. Odembo riwo jotugo matindo kaachiel gi manigi lony e kinde ni ma Kenya geto duogo e tuke mag pinje Afrika manigi tugo higa mar 2016. Shukuru Mungu kwa sababu training iko juu na kila mtu ana give in the best because tunataka to win Gambia at home and away. Na mimi nashukuru ma coaches na technical bench na players wenzangu juu kila mtu ana push hard, ako committed na anataka best results from each, na tunajua tukiendelea hivyo tunaenda kupata win home and away. Thank God kwa hiyo opportunity amenipatia tena. Tunaendelea na mazoezi vizuri, watu tunaendelea kujipush na tunajiamini kwa hii game ya Gambia, we can make it. Bas wadhi jomo machuo kudogo to bedo piny gi wendo modhi almost chopo studio ka Honorable Eddie Okech en Senator ma Migori wadhi kode mbaka weche mang'eny, chal mar siasa, chal mar counties ne gine Senate mashinani, waneno ka ywaruok bende wuok e wach mar SHA. Mano mbaka mwadhi kode bang' dakika matin kik idhi mabor ahinya. Ikishirikiana na Inoro FM inakuletea roadshow moto ya Jipange na View Sasa mashinani kuanzia Jumatano tarehe 15 hadi Jumamosi tarehe 18 mwezi huu. Tumejipanga kukuburudisha na kukupa nafasi ya kujishindia zawadi kemkem na mamilioni ya pesa, 50,000 kila siku, 1,500 kila wiki na grand prize ya shilingi $2,000,000. Tunaanza safari tarehe 15 kutoka flyover kuelekea Javine, Injinia, Mawingu, Meharate, Wajohi hadi Olkalao. Tarehe 16 ni Nyahururu, Kiamaina, maili 7 kwa Wajiko, Kanga, Mudengera, Karandi, Tandare, Kenaba, Sipili, Olmoran, Rumuruti na Oljabed. Tarehe 17 Mairoinya, Wakungu, Daragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara na Romoru na Nyuki, Chaka hadi Mwiga. Na tarehe 18 ni Nyeri, Karatina, Kiagai, Kagumo, Kerugoya, Kutus, Kagi
Peramiho, Nguruvani, Makutano hadi Nairobi. Usikose burudani safi kutoka kwa wasanii Tony Young na Joyce wa Mama na watangazaji wako wa Inoro FM, Jeff Kuria, Joy wa Masharia, Mwalimu Mushwe, Karuibomo Kodino, Jonato Gekonyore na Kemiti wa Getau. Ni wakati wa kujipanga, kuburudika na kushinda. Jipange na View Sasa Mashinani na Inoro FM. Goko nekuo. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Maradier. Tukoro sani timre koda kama. Na tokori winjo, kika winj kucha koluongane mbabas nikech koro uneno kama gi pesa moro matin. View Sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya prita. Tokendo kimora mare wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Erokamano makidieny mar ariyo mar chenro maro maduol wantiere ka gi wendo modhi alo nebo Edio Kech men senator ma Migori. Erokamano ahinya kuom weche seche gi senator. Wachaka nigi kuma nuaye machiegni kani senate mashinani. Ang'o mofwenyo e counties ka? Mokwongo da kaw thuolo mar moso jokanyanam. Jadala ma odonje TV sani koro ng'iyowa kakwa go mbaka. Ma endi be yo monyatudre gi jodalawa mondo wamigi marifa matin manitie. Gimino ni senate mashinani ni endi en chenro no endo ma senators kar bedo gi bura e ot mamalo ma Nairobi kaendi wawuok wadhi bedo gi bura e kor gwenge. Chutho watimo ga ni watemo mondo wadhi e counties monyalo dhi kar ng'enyne. Higa ka higa kaka higa mokalo wantiere Turkana wabedo gi od bura marwa kanyo e wigno endo te. Koro sama wantiere kanyo endo miyo wang'iyo gik matimore e kor gwenge mar county ma wantiere no endo to gi counties ma nitiere region mwadhie kaka kon wadhie Busia ne wang'iyo counties go eko mantiere region no endo kaka Busia, Vihiga, Kakamega, Bungoma, to bende wachako wang'iyo counties go eko mag Luo Nyanza kaka koro Siaya, Migori, Kisumu, Homa Bay. To wayudo ni chutho pod wan gi challenges mang'eny ahinya kaka county. Nikech counties magwa gi eki pod nitie gi problems mang'eny kabisa. Wayudo ka ng'eny projects matimore e kor gwenge go eko chalo ni gin projects mogo eko ma kuom sirikal mamalo. Ok wacho ni giduto but ng'eny gi. Koro yudo ka samoro counties pod ok oketo pesa maber e development. Yudo ka pod counties chulo osara mang'eny maloyo weche go eko mag dongruok.
to mano miyo bedo pesa bedo matin ne jo kor gwenge, nikech ng'eni pesa neno ka wuotho e kaunti eka kaunti bende bedo motegno, nikech koro miyo jogo eko ma kawo osuru kata kuom ajo aswekra, kata ma kawo osuru kuom jo apiko, kata ma kawo ses kuom jo lori kata jo pickup, nyalo bedo ni giyudo osuru motegno, to jopiny biro pesa moko wuotho e kor gwenge kanyo endo. Koro mokwongo en ni pesa mag development pod thin gi ma wanoko kete e development gi jo county. Mar ariyo, pod wan gi shite moko mane wachako godego chon. Kuom ranyisi, wan gi shidego eko mag jotije manyawawa e sirikal. Ji tiyo, nyingegi nitiere, kendo ichulogi e kaunti kanyo endo, tiyudo ka samoro jomo ketgo kanyo eko adieri gionge gine nyawawa. Koro iyudo ka pesa nichulo pesa matagalany to onge kuma pesa go eko dhiye. Ere kaka ikwalo pesa ni, nikech mano to koro kuo. Ok ing'eni koro ichule e account mar ng'at machielo koso gipogore. Koro kuom ranyisi iyudo ka ng'ato samoro tiyo e kaunti, nikech kaunti chakore higni madhi 13 mokalo. Samoro tiyo e kaunti to notho kata noseweyo tich mana yore moko mopogore, to nyinge pod okete kaunti. To pod iorone pesa. Ioro pesa ni account mare koso account mar ng'at machielo. Wadhi timo nonro maduong' kabisa, nikech wadwa ng'eyo ni samoro be nitie tudruok ma kinde gi jo kaunti mamiyo jo kaunti oro pesa e account no, maybe gioro to gidok gikawo kuom ng'ano. Koro en mpangilio ma ji oloso, en mibadhi ma ji oloso. Kaso nitiere bende jogo eko ma ne pok ondike kaunti, tiwuondruok ni ondikgi, to ok gitimo ang'o, to ok ondik gi sik. Nyingi moket kanyo ondikgi, lakini ok gin joma tiyo e kaunti kabisa. Mago joma mibadhi mantie mwaneno. Kaso mibadhi mar adek gin jogo eko ma be ondik gi andika, to kizungu kata dho ngere luongo ni redundancy. Trevor driver, to chako ondik driver moro kende bathe. Koro driver machielo ma Trevor otiyo, to driver machielo ma John ni tok ti. Koro en ochamo osara, to pesa no odwoko ne jo kaunti gi konyorego. Koro mibadhi no be nitiere iye kama pod thawa kabisa, kendo en pesa mang'eny kabisa malal e wejego eko mag recurrent budget michulo. Kaso be counties go eko, ma ing'endo ok awacho ni particular county, gin counties te mano wang'iyo, ma regions wa Nyanza to gi regions wa bende ma Western Kenya. Nitiere kendo weche mathego kendo ma waluongo ni weche go eko mag impressed. Iyudo ka gimoro kaka domestic travel kata wuotho ma e kor pacho ka, gi subsistence. Nitiere pesa miluongo ni domestic travel and subsistence, ma en pesa go eko mitiyogo eko e weche mag wuotho e kor gwengewa kaendi kata e kor piny Kenya mangima, ok wuok kidhi oko. Kaso subsistence en weche moko mathago office machalo kaka hospitality, welo moko biro ka madho chai, gazet moro ing'iewo ka. Iyudo ka counties moko kwan gi ng'eny maloyo kwan jomoko. Koro ing'eni iyudo kaka samoro wach kaka koro Siaya. Iyudo ka koro Siaya nigi pesa ma inyalo wacho ni sama maybe Siaya kata gi Bungoma kata gi Busia gi Migori gi Kisii gi Homa Bay nie kiwango achiel. Koro nego bed ni pesa ma gitiyo ok yombre ahinya. But iyudo ka counties moko moro doyombo kata nyadi 4, to kiluwo ndache tiyudo ka en pesa nendo migolo e yo ma miluongo ni impressed. Impressed en joma nodhi wuoth to chul. Tiyudo ka jomoko ochul adhiga kata ochul mokalo kaka not mang'o ne gidhi kuonde ma ne gidhi. Mano mibadhi ma pod omako counties matemo mondo mwang'i kaka wanyalo gorego. Machako iyudo ka pod theko en gima kata wasegorego kabisa, kata kana biro ka ndalo moko nagorago wach ma Migori kabisa. Ne en wach no endo mar pes ma pok ochul jogo eko mosetiyo ni kaunti, ma jo ohala matindo ahinya ma jo ohala moko osetiyo ni kaunti to pok ochulgi. Gitiyo ni kaunti kata sirikal manokalo, wach ni kata gavana manokalo, to gavana mantie sani ndi to chulo pesa go eko. To samoro gavana ma bende tiyo sani, jogo eko osedhi mok tiyone to ok gichul pesa to biro. Kaka ang'e maber ni pes ng'eny gi watemo matek mondo wan tijwa kaendi e Nairobi ka omiyo kwadog dala samoro watemo matek mondo pes odhi e kor gwengewa. Ma ok yado kata samoro dweche moko 2 kata 3 kokalo. Kokalo to mana ni samoro nitie exchequer problem, lakini watemo matek mondo pes go odhi dala. Koro ka pesa osedhi dala, tiyudo ka ng'ato tiyo motieko tich, ono miyo rak mo matin, kunyo ndara moro ka, loso payo moro ka matin, kel chak, kata iloso hospital, to kosekelo mosetimo giwe ko te to kore nok chule.
En shida ma bende duong' kabisa nikech en be omiyo johala matindo inyore kendo omiyo johala ma bende tiegore kaka da wuok malo be koro ok nyal dhi motegno nikech sama idhi olo gowi kata e silk kata idhi olo gowi kaka johala kata e bengi kata sama giolo kata mana e grup moko mag cooperatives gi to idhi mitimo tij county to ok chuli en makosa. Koro nitie counties mang'eny mapod nigi changamoto machalo kamaendi mapod thagowa. King'iyo counties gi sana sana makaluo gi, ang'o miyo gigi bedo matek loso? En dhano ma tije tek, koso en chike mani piny, koso migepe matiyo gi weche ma rakore gi weche mag mibadhi gi emok ti mayule tich? Ang'o nikech magi gik manyien, gigi wasego e mbaka kodi kata kanyo higni mang'eny to pod gidhi mana mbele. Trevor, samoro chunywa lit to ji kia kia. Ing'eni samoro iwacho ka ni samoro akuru lengi wache kore. Adieri mantie ni nitie gik moko adek matheko sani ndi Nyanza. To gik moko adek gi wa joma tindo ma samoro donjo e telo ma jopiny nomiyo teko mar bedo jotelo. Ka samoro kon kana gimoro. An nying samoro kana nying wuon onge ng'ama nong'eyo. Nying wetena moko onge ng'ama nong'eyo. Jomigori to timo mana ng'uono mag teo matek mondo gikita abed e od bura ma sani iluonga ni senator. To nitie lwenje mwago matek ma samoro lwenjego eko jopiny moko ok ong'eyo. Nikech shida mokwongo wuok e thurwa mokwongo maduong' kendo ka wada wuoyo jokanyanam en shida ma jopiny giwegi. Nikech jopiny pod ok understand ni kowach ni bilion 1 biro e county en pesa maromo nade. Bilion adi? Achiel. To wan waore bilion samoro 12. Kamacha kaka Migori king'iyo pes madonjo te nyaka pes ma mikao kwa gimwaluongo ni on source revenue. Masani wasekalo milion 600. Kimedo gi te gi pes mawuok e World Bank gi pes mawuok e joka waluongo ni additional revenue allocation ma nyiso ni jo danida moko keto, jo World Bank moko keto ka, pinje moko keto ka ndi matin. Kimedo pes go eko te gichamo ma 12 bilion e higa. To jopiny kinyiso ni bilion maromo kama kanisa ma bilion 8 kende emo biro e higa. To gipani 8 en namba matin. En pesa mang'eny. To shida mo wan go en ma ng'eny jotelo mwayiero miluongo ni governors. Nikech gin gi teko mar ng'iyo pesa cha. Gima kwong gitimo en ni governor nyalo kawo pesa ma japiny makethi mokawo pesa no endo mo ongo go japiny ma ng'ama gore na japiny cha ema japiny lokorego. Bigini ma timore thurwa. Koro japiny oma pesa to chako duokne pesa no monyewego. Ng'ato kawo bilion 1 kata higa mokawo modho kata biashara ne moko kano kuonde opogore. To kawo siling 100 kata milion 200 moro. Siling 200 kende kata siling 500 japiny pesa ni okawo siling bilion adi? 1 olal. To governor kawo siling 500 to miyi ni Eddie Okech madwaro goyo wachni mar ni pesa kethore e county no. Kineno kodhi liel moro dhi gone koko. Kara Raila Odinga obiro e function moro kata president obiro e function moro kata anti function moro national. In ko gimetim kawo vuvuzela kiko wuo gone koko sawa. Timore. Nitie kuonde moko timore kata ba kor gwengewa makata japiny no endo nyaka sia kuomi mondo donjo kuomi gi gocho. Magi gik matimore e counties magwa. Koro ng'ami dwa gore ne matek mogik en japiny. To japiny ne mapoko understand ni pesa ne mokaw ng'eny maloyo pesa ne mano siling 500 momiye no dhi goni go koko. Kata momiye no odhi bani go wach kata momiye odhi otimni maundu moro yudhe moko pasa mo ng'iewo kamaendi. Koro king'iyo kaka Eddie Okech tiwacho ni an tich maruora mokwongo kaka senator maru en ne dhia omnu pesa. An gadi ni senators mang'eny be koro nigi paro ni sani. Obed senator Oburu, obed senator Kajwang', obed senator mane ma kor gwengewa kata mana ma oko. Wacho ni wan gima bomiyo chunywa obed mamor en ni onge pesa japiny mobed e sirikal mamalo moleo oko. Kech mane atamalo 99 momiyo ndikwa tich en ni wadhi wasom pesa oko wakel pesa nendo mondo ti piny kan kech kan yiero governor ni ting'e tich modhi timo. Koro kwasekele timo oversight chakore gi MCA ma bende wane gi problem.
ineno nikech MCA ni bende iyudo ka nitie kuonde moko ma MCA ikawo timiyo siling 10,000 e wik ka wik gi gavana. Komiyo 10,000 e wik ka wik mano 40,000 e dwe. Kigo kwan no maber e higa ok en pesa mo malich e kaunti achiel. Onyalo bedo ka milion 20 kende. Oromo kawo MCAs gi eki makoro ginya timo oversight mora mora. Ok ginya bedo piny magigo bura ni yawa an kar kelo pie kor gweng'wa kelna weche mag ECD. Kar kelo ECD e kor gweng'wa los dandara ma kama endi madhi me jogweng'wa konyre. Koro onge legislation madhi mbele nikech gine momigi teko mar timo the first oversight. Oversight mokwongo mitimo kuom governor nikech MCA manie kor gweng' no manie MCA matimo. Koro kumotamogi ema koro jo maduon gi tek kawan e ot mamalo koni endi wabire. Koro ka MCA governor ose compromise to in ng'amo dog moko nya compromise kech an governor kanya compromise senators mang'eny ka governor kanya compromise senators mang'eny ng'eny gi gin jogo eko ma nigi lony moromo gionge allocation ndio lakini ok gidwa pesa ma e county bok gigo ala counties magiae be ok gikwa pesa counties magiae jomoko bok ondik ne gi counties magiae kaka an kata dhi betimo research kanyo kibiro kaka Migori county onge ng'ata mondiki kanyo ni ng'at senator wacho ni senator governor ndik ng'ata mondo mi governor kiny piny ro wacho ni to mi wacho ni ata ketho pesa ndio kanyo ndiko ng'atika koro obo compromise. Koro challenge mo wan go wan ok en ni nyalo ng'iewa wan shida mo wan go en niya iyudo ka teko makoro japiny mondo igone itemone matekni ema koro oseng'iew ting'iewe gi pesa matin malo pesa ne mabiro nikech pesa mabiro e county gi pesa ma japiny tema kata kaponi development onge Migori county kata development onge Siaya kata onge ugirene Homa Bay kata onge kamachal nade kano kawo pesa mar development opogne ji ng'ato opogne mare ok yud pesa matin 30,000 e higa ka higa koro ka idwa nyiew gi siling moro 500 ne dhi gone koko ng'ano endo bagole ni matek en tiegruok ma konya kwa tim gi jopiny kech gin the first sign mamiyo piny kethore. To un kusebedo piny kaka senators duol ma kedo gi mibadhi kata duol monego bene riayo gigi gin giwacho ni nang'o duol mar riayo gigi be nanyisi ni nitie gimoko ang'wen maketho county nasewuoyo ariyo achiel kuom gin japiny ma samoro inyiewo gi gavana ariyo kuom gin MCAs ma samoro onge gi lony manya timo gik moko kata MCA mong'iew ma ok nya tiyo gi mibadhi. Mar adek en projects mag national government nikech national government serikal mamalo kelo projects mang'eny to projects moko go eko bende gin projects mag kikatiba gin tije mag county. Achiel kuom ranyisi margi en weche mag housing king'iye record mar constitution en tije county timo housing sama serikal mamalo oseloso nego county nyalo yweyo. Nitie nderni ma national government timo mag county to national government ema timogi koro gimodong ne governor en siemo ni maendi ndara ncha loso ncha manyo ma machielo en osuptende wang'en wadhi go mbaka mar shadi nyisi kuma problem wuoke maduong' kech osuptende go eko bende healthcare te obedo devolve apart from gima luongo ni national referral hospitals mabe gitin gidhi mana 6 sani kata gidhi bedo 7 kolos mabungo macha to gi marwa ma Jaramogi Oginga Odinga. Kopogore gi mago gimodong mar health mora mora onengo beni counties ema timo to kene ka national government nigi this program miluongo ni SHA to gi universal health care mokwako weche mag thieth te motieko koro gi county modong en mibadhi moko matin kuom ranyisi gino ka samoro county dispensary kaka loso dispensary en kuma nyadhi e tuoche moko matindo mag waluongo ni outpatients wi moro ne badi kama matin i moro muori matin samoro kudho moro chuti ndiko nyal call ni maber idhi kanyo mapiyo mondo konyi mapiyo en kar resruok dispensary iluongo dispensing medicine gitimo magimo matin koro nitie gima dispensary koro bedo go kaka lab onge dispensary gima chalo kaka koro pharmacy kama inyiewe od yath koro bedo dispensary en kama ikonye mapiyo tido ka governors nikech nitiere projects mag national government mabiro koro madongo nyaka shage nigi kama ino kaka shida kama shida mar sha wuoke koro goch ni alok standard mag dispensary magate class mag dispensary te obedo health center kata koro obedo health center en gima samoro onge kara lab to onge pharmacy to giseloke obedo ang'owa health center to health center endo e chakruok mar SHA iwinjo
Koro ka samoro pesa mani oro mano bedo budgeted ne osutende mag health center matino timo kor gwenge kar rombgi kaka moromore go. Koro bedo ni dispensaries te iro kata samoro county achiel 248 dispensaries loko bedo ngo obedo health centers. Don't crisis di bedo kech pesa mani oro mano bedo plan go gisha no plan mane nitie ne health centers ma kar romo moro matin. To koro gijogo seloko ma dispensaries te obedo ngo obedo health center itimo nango. Koro mano the third. Kaso mogik maketho counties en jogo ekoma mani teko machalo kaka mar kwach kich maluongo ni jo EACC. Jogi kata ki report governors gi manade to shida mokwongo cha biro ni governor mose wuok masa mone gi mibadhi kodhi EACC ga chande ini setero report maber miso ni magi ma ago ko kaka senate kich jogo bedo go committees magwa kata ma Migori asetero a number of issues moromo gi EACC. Kito ne EACC miso ni ma ndi shida mantie kama kaitimo avoiding mar pesa kani tiere mibadhi moro e weche mag domestic travel and subsistence kani tigi makama kise miyo jo EACC ni kito gi e kombe gidhi chamo mokich nango gidhi wuoyo gi governor dhi miyo gi gimoro koro an gima koro ichame inanga mus ine japaro chon kane nyithindo kontie mokoche manango sukari koro inango sukari tiyuo wiye inango sukari sasa mariyo war sukari mako ngato tinange tiyuo wiye mane gima joge timo ne counties ido ka ngato koro kisemiye ni my data mantie county my problem koro gidhi my toki to gi my governor kata chief officers mag county mag finance koro miye mana ka siling 1,100 ka siling 200 ka siling 300 kuinga kaka seneta ipo timang kama ne gima joge kitimo tisai kito gi nyaka isetiyo tiji kaka seneta mitero gi EACC kata ka wuono nan gi governor mala ikipia mbele na CPIC EACC do bedo kanyo makoni dhi nono pesa mokethore waseyudo ni pesa makaendi milion 18 moro lalnwa kaendi weche mag fund mag cooperatives 18 moro chak lalnwa kaendi weche go eko mag mortgage and car loan kingi yote to yesi bedo kanyo ibo ng'iyo dweche ariyo adek mabiro gavana ok bi maki koro loke yor mibadhi mano kama inange sukari inango tiyo wiye to kuma kama pek nitie nikech kata kawuono ni aneno ka ywaruok wuok mapek ahinya no kene senate ne od bura mar National Assembly e kind Anthony Kibagendi to gi Edan Duale jatend migawo mar thieth mokwongo ywaruok ni nene nango be en gima ne ber ka jopiny neno ka jotelo gore e nyim ji to shani wach ne nango un ka kusepime senate ka otiyo kosoko ti adwa nyisi wach shani maler kawuono kich an ngeni health economics be atimo kendo pada some mang'eny mokwongo an kaka edimokratego awacho ga ni luor onge gino endo maber wang' piny kaka luoro nyawadu obed wuonu obed wadu kata kucharu e dala goro gimoro luoro en gima muhimu to onge gino endo maduong' kaka luoro ng'amo miyi tich insa ni tiyo role media ka role media omiyo nyithindi chiemo Trevor omiyo jauri nyalo lokore maber omiyo dala unyalo gurore omiyo nyakonyo kata nyithindo ano kata kidhiga samoro kidhiga Nyakach kocha tano ka samoro kopore gi oduga ya chande tano ka samoro ikawo nyithi Nyakach moko ikonyo mondo dhi skul gi chunyi nango nikech odni endi omiyo itimo ng'o itiyo wan bende ng'amo miyo wa tich en japiny mineno ni my boss japiny ne mondiko wa tich omiyo watiyo omiyo kamunya ngani senta ke mane ke jo Migori mondika tich koro koka miyo gi luor mora mora to chieng' monya gika makoro gi miya punishment mane mino ka samoro kata ka dhiga Migori kata ka an gi weche moko ma aneno ko mako chunya motegno to style makelo gigo ok en mar chayo jopiny to be ok en mar chayo jatelo wadwa okabichala gi jatelo wadwa achala kata gavana mara kata gi MP moro ni nwapogore paro abro kere yone endo mong'ith kata konyiso ni mano ngoyo kata chaye moro kidonyo ni mano koro edi oketo mijingo moro e wach ni endi luoro namba di koro gima notimore kawuono kind Kibagendi gi jaduong' Duale en achaye ne jopiny kase en achaye kindgi giwegi kata koponi nitie gi shida kindu ji ariyo ka jotelo ukungu miyo luor e kindu wegi kaso miyo jopiny luor mano namba 1 namba 2
kacha inobedo ni ng'ato nigi data kech kuom ranyisi ne Duale wacho ni Kibagendi nigi osiptende moko makawo pesa mag SHA tok gigol pesa mag SHA no gino koche onge data manya nyiso ni ng'ato nobiro osiptandi kanyo endo to othiedhi koro ichulo gi SHA moko tim. Kibagendi wacho ni in e jakuo, in e mikawo pesa mag SHA gi joma malo kaendi, jotelo mamalo kaendi ok gol pes go eko. Kata dopo ni acha wuok e kindu kanyo nikech upogore paro niya ng'ato wacho ni ng'ato nigi mibadhi, onego ni timo nang'o? Ka in gi data e kuom wadu nigi mibadhi, nitie kaka itiyo gi weche gi kinyalo kawo wacha no endo tero EACC kama Edi wacho ni weche cha. Kata inyalo kawo ng'ato tero DCI, idhi timo report ni an aneno ka ng'ama kama oketo hospital marach kuma kama omiyo pesa ok chop ne jopiny kuma kama. Kaso kisetero kanyo endo tikelo evidence to ng'ani endi dilgo gi chik. Kuma na gitim. To kimiso jini ok wanyal bedo Trevor ni japiny mondiko wa tich pile. Joma nitiere executive dwa complain ni nitie mibadhi. Joma nitiere e od bura. E Senate kata e ot mamwalo mwaluongo National Assembly bedo complain ni nitie mibadhi to onge gimitimo. Japiny ema hinyore. Kro kin gi mibadhi mane gi data mar adier to mabe na kata ka indiga ne president owuoyo wach ma mibadhi. Ka in gi data kuom ng'ato ne gi mibadhi giminya timo maber mogik in tim jukumu mari itiek korka kori. Iwinjo en ni anatero e wach ni EACC asetimo e DCI. Koro kaka dok japiny ma ondiki tich ni to in gine itime ang'o ikon jodalawa record na kuma chiko yien atero gik moko en EACC gi DCI asetero. Ka ok gitim koro gikawo atua jopiny munya kono ikoro atu to kuja binu ya nyure mbele jopiny kaka ne nitie mbele kaya chande makoro ketho sura mar od bura, sura mar executive kech maja koro Duale beja executive to ketho sura mabere japiny mondiko utich moko uchare mbele ne. To SHA in kinene botiye Senate dun kaka senators otiyo. Ing'eni ng'eny joma mbese na kama indigi mbese ni bende Trevor ong'eyo maber ni higa 2008 ne nitie ng'ato Obama kano wuok motegno manyo president ma Amerika. An gi Nyasaye nokonya sama no manye president no endo ema ambe natie matek e high school madhi Amerika. Koro tendo Obama neno teka na Amerika kocha. Onge gino malich ne jo Amerika to gi piny moro makata Kenya ka endi malo thieth. Nikech sasa ma thieth biro ondiegi. Ibo yudo ka ene gino endo manyalo mai kata nyadhi moro amora. Sama thieth ni baba utuo nyithindu ok dhi skul nang'o ji tedo biro konyo baba mondo gikonye ng'ato samoro mama koro ok nyadhi doyo ok nyadhi go amal kata tongo kumoro un makudhi go tongo mondo mama obed gi baba hospital. Omiyo thieth en gima duong'. Amerika kocha kano timore ne ji ne nitiere madhi milion 17 mane nitiere program mar sirikal mondo ochulne gi pesa mondo giyud thieth e makare. Obama notiyo gi miluongo ni SHA ni ema noluonge ni Obama Care mondo mi thieth mar sirikal omede ne jopiny mang'eny moloyo milion 17 cha. Mane namba mokwongo ma SHA ni goyo. SHA nokelo maruto ma jaduong' to biro go nendi achwake ok nikech ni wan broad based. Achwake nikech SHA opogore gi NHIF. NHIF nochakore higa gana higa 1998. To between 1998 gi higa mar 2021 mogole NHIF jogo eko manondikore kacha mane yudo thieth e NHIF ne gin ji milion 5 manondikore. To SHA ni endi mana kaka mar Obama cha Obama nogolo ji e bilion 17 mochome bilion 50 ma jo Amerika. Mana miyo kasa ni endi king'iyo Amerika sani kilo police makocha chande olor sirikal nikech sirikal nito chungo SHA makocha ne ji milion 50 mane Obama oketoka. Mar Ruto ni bende rais mar Ruto ni mare bo osegolo ji e milion 5 cha jomondikore te ma onego yudo thiedhni endi gin milion sani endi 24 mosedonjo to registration pod dhi mbele. Koro the target mar SHA mokwongo en ni mondo minomed ji mang'eny manyalo yudo thieth. Koro challenge machanigo en machalo kama chon cha jogo eko masole SHA ema chon cha ema ne yudo thieth. Ma endi to ok jogo masolo kende madhi yudo thieth to joma solo thin maloyo joma timo ng'owa joma ne yudo thieth. Mane challenge mantie
ke joma solo king'iyo jogo eko mondike ondik tije gieki gidhi mana jomoko milion 3. Machielo chande to mana ng'ama nosole mana nyayudo gimoro mimiye. Kaso kokichak ng'iyo kiwango mag jogo eko ma samoro onge teko ma samoro inyiso kata mondo chule ga achiel te kech ok gionge tich gionge payslip. Tiyudo ka gin samoro gitin to jomo enroll ng'eny. Koro mano challenge mabedoga ok en gima perfect. Nyen challenge mabedoga ni kidwa miyo ji te health care ma bet beje ni piny kata manono siksik ma ok gichul gimoro ma siksik. Tiyudo ka samoro challenge no bedoga nang'owa nikech ji ng'eny to joma sole tin kata pesa mosedonjo tin samoro gik moko time mang'owa mapiyo. Koro ka samoro nitie priority ni yawa shani endi wakuongo wadile gi tuoche go eko moluongo ni terminal kata tuoche go manyaka ngima ni chuth, kansa, samoro TB moro maki maduong', tuoche madongo dongo gi mamako ji madongo dongo gi. Ema ka samoro shano do otima ng'owa odil go mokwongo kapok oloso wach mar headache cha. Iwinjo kata kapok oloso wach moro mar imo mane mori matin kata ameba mo manogoyi matin. Koro maendi problem mantie gi sha. Maparo ni onego buon wa improve oningi kaka funding minyakete iye obed mapiyo to kaka pono osuptende othiedho ji to nyalo timo ng'owa nyalo donje mapiyo. To gima inyosha kabisa en mibadhi. Manenyo ka korka dole koni endi osiemo mibadhi. Korka Kibagendi koni be osiemo mibadhi. To nego gima jotelo bende timo sani te. Kech mibadhi opogore. Gima nenyo NHIF mokwongo en ni nitiere osuptende mane nyalo ndiko no thiedho ng'ato to kuthiedho to yudo pesa. Tim no endo pod ndiye jomoko wada biro kode ang'owa esha. Iwinjo masamo joma gore ne go wach shani mang'eny bende samo nigi interest ka ilago. Iwinjo tamiyi example ni governors wa ma Kenya ka kum ranyisi oloko dispensaries obedo health centers. Iwinjo en ginendo mang'ano nyawacho ni do mano gitimo maber lakini ang'o ma gitarget mondo giyud ang'owa pesa mar SHA mondo mi pesa mar county moro mabiro nuo ni FIF cha FIF cha kik gitigo ang'owa e weche mag thieth mapiyo gi kech bar se kama malo ni gitimo ang'owa gotinegi. Koro no problems ga lago eko gin problems go eko mabede kendo pod githeko lakini overall king'iyo overall e weche mag SHA en idea maber kamose giye kode bende ber. En mani challenges mag mibadhi wadonjo go koche matindo gi eki both from county government to gi jogo eko manigi osuptende koni koda kocha nyakwa losi nikech samoro mibadhi no endo gik makoro ka pesa owuore health center to nikech governor gi networks mag governors ng'eny ng'eny wang'egi walenga podi nitie jomoko networks gi ng'eny joma tiyo CECs moko CECs finance CEC machalo kama gi ng'eny. Samoro ng'eny gi bende oseloso pesa kuom county ni endi magi yawo kwende go eko magi use yedhe gi giwegi. Chikwa ma Kenya kwa dwaro ni yedhe onego bed ni uso kanye kasha ni tiyo yedhe osuptal. Koro giwacho ni gidwa mondo odhi e thieth tinyisi ni dhi e thieth tipimi tiyudo ka gituo kama kar pimo inyisi ni onge osuptandno. Dhi e duka montiere kuma kama e gorofa machalo kama dhiedho pimi kuno. Duka nen mar ng'a? En ma joge governor gi kito gi jogo kuma loso pesa to gi cartels mantiere serikal kunde gi kineno. Kech samo yudo ka ere kaka nyisi ni dhi timo radiology e duka moro Migori kacha kata e duka moro Kisumu kata e duka moro Kisii kata Nyamira to gi te bech gi mar radiology opogore. Ten radiology en gimoro achiel. Kabana kaka ng'ama go picha ka kigo picha tinyisi ni radiology ka endi kidhi ma Kisumu en 5,000 kidhi ma Migori en 2,000 kidhi ma Kenyatta en 1,000 kidhi ma kama en 40,000 kata mana MRI ma Nairobi ka ido ka MRI kidhi Aga Khan tinyisi go en 40,000 kidhi Medihill ma opposite Aga Khan en 19,000 kidhi biro Alingam ka endi kidhi en 7,000. Ang'o mimaro timore kech en ohand ng'ato momajo piny thuolo mar teko mar gido gini. Mano be timore yath be inyisi ni opimi moyud kituo Trevor idhi e health center tinyisi ni idhi ng'iewo yath e duka moro oko kujo chonde. Ang'a mono duka mar yadhno endo beda hospital kuma intiere ka endi kech kanye mono bedo ka health center dhi bedo
ka in gavana mar adier health center idhi bedo gimoro in health center obed Mabeyo obed Migori obed Kisumu obed Nyamira obed Kisii ok inyal bedo gi health center maonge pharmacy ok inyal bedo gi health center maonge lab lab ni miyore ng'ato mondo odhi otime gimoro oko ne en lab mane pharmacy miyore ng'ato mondo otime gimoro oko ne en pharmacy mane en yor loso pesa mar kawo pesa kuom SHA to hinyo sirikal mamalo koro idea ber implementation theko nikech katende ji te chiemo e gini endi e yo mok ni kare yor mibadhi nikech giwacho ne tena dien nikech uma Logan wan godo ka endi juma mokalo tembe no wacho ni shato seche ma gichulo to gichulo thieth nyaka gi yath to giyudo ka jomoko komi yath ne gichulo thieth mibandho gi nyaka mar yath gichulo thieth gichulo pimo ka moko jomoko loso pesa mang'eny nyisi ni kelo oko matin kelo oko maduong' kisekelo kama ndisi ni tinga otasi no endo dhige lab kacha to lab no onge osiptal to gichulo yath to SHA chulo gige kite to gige kote onge osiptandni ino jomoko kuomwa kaka senators chunywa lit kech mai kichako dhi ni idhi gori gavana ni weche gieki pesa maloso SHA no endo oloso milion 70 e SHA to in onge pesa miseloso e gino endo kata achiel kokichako gori kode wach ni endi otimo nang'o okawo milion 5 to olo kuom japiny kosolo kuom japiny mondo igoni wach SHA ni endi ema dagoni koke liel ema dagoni koke function ema dwa biro ni gibeti ema dwa timo ni gige maundu ikonyo nang'o Trevor to mae kuma koro wachimo nikech siasa bende biro to sakoro mayo wang'o to mbaka ni e ber dini wan gi saa mang'eny to koro aneno kodhi matek ineno kaka chenro mar siasa ni koro osechako mako mach unun gi ODM 20 mane biro sani waneno ka jatend piny Kenya oluongo Gideon Moi bende koro donje shani jatend DCP Rigathi Gachagua to wacho ni ji te dhi dala gine ma gidonjo chenro mar siasa ni kinene to koro sani ochomo kanye ineno siasa mwantiere koni sani owadwa ma Trevor idhi yieri kalure gi tiji japiny mineno ni endi ng'enygi kata kobedo moko bedo compromise imiyo pesa moko matinga ma umo wang' to ng'eny siasa ka endi gi joma nigi pesa masa mok titi japiny tanyiso japiny jatelo mimiyo pesa e lwete mondo tinigo obed pesa mar CDF obed pesa mar governor mimiyo governor ni obed pesa mimiyo jaduong' marito e piny mang'eny ni Ruto miketo pesa e lwete mondo tinigo kokelo pesa ni yo mami badhi to kotini okotini development en pesa ni cham kichope yier ng'ama nyadhi tiyoni mano namba chiel tano ka jaduong' Ruto ma rais marwa oseriekore otiyo matek kabisa mondo mi odhi ong'iye gi scorecard mare awuotho nyadhi nyaka mone Funyula ji oselos negi ute kanyendo mag affordable housing mang'eny sawasawa masani endi gin mag plan maro niya gidakoro mondo gidage ute ka to giriwre kaka nyuola giket puothe gipur kanyakla gichok cham gi kanyakla ka gisechoko to giuso moko to moko gichamo gidak e udi ka idhi pime gi mano nderni ane jakom mandara kane poka wuok ka endi ka nanyisi na dhi Canada kuno wadhi loso weche mag KQ machaka dhi kendo unga tachaka dhi kamoni Peru kane poka wuok ne wadhi gi jotelo ma Migori duto te mwaromo gi jaduong' Chirchir ma ene waziri mar nderni ma make sure ni nderni ma Migori te oketne gi pesa kata ka onge pesa moromo to michake go nyaka bedi nderni man wasingo te chakre Kuria midhi Nyatike midhi Rongo midhi Awendo midhi Uriri midhi Suna East kuonde go te okete pesa to kopogore gi mano wachako make sure ni nderni te Manyanza okete pesa nyaka mwasego ulonga alego usonga kuma atandi wuoke banja kwa budget waketo ndeni ya pagadik mane poko tebole luo Nyanza waketo te gigite ko seket pesa kamano endo nyiso ni ya kande nigo iko losi kata ko chaka mo chaka ko losi mag Nyakalo bridges mwaketo kanyo endo bolungo ni daraja mikala kala manyete nyakonya doge kur gwenge waketo tagalany mondo mi sama ji dhi yiero wabo ngiyo ni wakilango kan wabiro maloko ni wabiro manyo ni wabiro dwar wakilango wasekelo mago ni tire kanyo endo koro jaduong' Ruto timo tijego eko mondo mi timo ng'o ung'iye gi tije mote ok propaganda ma sama moji biro go mang'eny gi eki tendo ka opposition mantie ko ya chande to nigi shida no ka rigi ji mokwongo oseke gi jogene gachaye moko mathindo
Rigathi Gachagua noka nitie problem kinde gi Kalonzo gi jogo eko mantie United Opposition ni edi gin gi shida gi kono endo. Jaduong' Ruto osechako ywayo jomoko bende anoko Gideon ncho ywayo mokelo machiegni. Wan kaka jo kanya nam katiko ni kanyo kar siasa no. Tijwa en ang'o? Wan kaka jo kanya nam siasa mabiro mbele kane. Nyakwa wuog gi dola chiel. Interest mar radio cage ok nyal kalo interest mar community. Interest mar politician mora mora ma jaluo ma Anyanza kata politician mora ma ja Kuria ma Anyanza kata politician mora ma ja Bandu ma Anyanza kata politician mora ma ja dhok mora ma nyaka jo Kisii wan go Nyanza. Interest mar politician no ok nyakalo mar oganda ma Nyanza. Nyako wuog dola di. Kech dola chiel no ende madhi miyo watimo ng'o? Wadonje mesa chande ka wan kanyakla. To wane miyo ka party mi dola chiel no endo party mar ODM. Miyo ka siro weche mag party. Ni nyakwa sir party wani endi mwabug tiende. Mwabug jotendwa ma e party. Ubedi nyawa ng'aya ma chairman wabugo tiende. Ubedi wazichewa gi eki machalo ka koro mbade gi mantie pod gin jogewa wabugo tiendgi. Ubedi Raymond Omolo wabugo tiendgi. Mondo mi kwadhi e komcha ma jidhi organize mbele ka endi iga manyien ka chakore. To wan gi dola di. To wa register wate to wagi golo kura mang'eny ma kumwa chomo gi jakom. Kichina asewu gi jakom wigni endi te jaduong' dhi maber. Mago propaganda mag jomoko era jakom. Gin propaganda moko manono mag jomoko era jakom. Kata ka wuo na wuoyo gi jakom. In fact no moso joganda maber onyisa kata mani o plan mondo mi obi e functions mwango mang'eny dala kuonde go eko. Ang'eni gavana mara ma gavana Chila yako kachiri gi jotendo ma Migori duro te wabunge wate sani ndi nigi plan mar loso Luo festival mabiro rapar ma joluo to gi celebration ma joluo mar chike timbo Migori County. Sama dhi los manendo ma mose lose maber jakom dhi bedo kanyo. To en gi mura nyalo odhi biro motim events gi eki. Koro duond jakom gi kaka wadhi kode kaka wadhi gi broad based ni endi. Gima tek ma nyaka watim en ni wabedi ng'e jakom kanyo endo to wabedi ng'e party mar ODM wasiro bedo motegno. To wago broad based ni bende mba motegno. Kech en dhiang' masani wanyiedho. Ok dwa chwad dhiang' to wanyiedhe. Wachwado to wanyiedhe wagoye wamiya mbala matin bala matin to onang'o to wachako miyo chumi matin to wachako nang'o to kosenang'o to golo chak to wacho mang'o wamadho kwang'iyo mbele ka ndi ni chak koro ok wamadho chak kende wamadho chak gi rabuon kwa sepuoye to wabago rabuon to wachamo mano wabucho mana ka wan kaka jokanya nam wawuoye dwala di achiel to interest mar politician achiel ni an area adabedo senator kata adabedo governor ma Migori koro wach ma party no koro kadwa winjo mara ne madwaro mando boy inyowa kaka jokanya nam en dola chiel no ende madhi miwagow oko ka endi kama bet long'o mwango kumwantie sani. Okay. Senator ero kama nanya kumweseche gi sakoro rumo wa radio cage senator ma Migori ero kama nanya kumgo koda mbaka mane kama we chindu mar duol jodi debate dadi cool dibiro sadek mondo mi wis weche manyien mosebedo katimore an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandimo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa onere bange. Yudomo madajre kod kito ohala ma itimo, pesa ma ichako ohala kata capital, hola mar ng'iyo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mar iwuon e kind mamoko. Yud ber mar omenda ma ichiwo nyaka 10 million ma onge gima itweyo kaka lambun ma ipuodho e yo mapiyo. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. Ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride.